very specific. No, but gimadwa wacho ni no od mar ODM ni noko yie bede gi no dhie kanu. Od no is a mess. Gimadwa koni weri gi ODM wawacho siasa koso dongruok. Siasa koso dongruok. Emomiyo sani neno ka jo ogeno niya initially ne jo believe niya ni mondo wadonje sirikal jaluo yes kang'eyo kata jaluo but ata jaluo gima wache niya jowa nogeno ni nyaka wadonje sirikal mana through ng'at achiel. Sirikal mar William Ruto osebedo willing mondo ti gi ji te. En willing mondo ti gi jowa emomiyo no kosiko o make sure no o focus development kaluo mineno kaka ICT to kar dongruok en ang'o dongruok jowa gi okia dongruok mago siasa wasiling abich ne ukia dongruok gin usiko mana gi siasa tu dongruok en ang'o kigero ICT labs e skunde wa kaka mineni gero manyo ger uma ikendi neno ka san no ger rangwe ginene skundi nyiri ma asumbi mano en dongruok. Kigero weche mag chalo kaka pi ma sewacho migero wikondiek mitimo kamago mago dongruok. Ka nitiere gik madhi mbele ma sirikal tero kaka mbolea mawacho no kwamo jooda pok odhi okawo omigore oyugis gi kuonde tego mago dongruok. Gima timore bati wawachi Okango gino believe niya ni ka gidhie kura to yombgi to nyaka gisik gidwaro mana yo midwaro mosruok go kata midwaro ni mondo manygo kaka idonjo godo e sirikal. William Ruto senyiso kaka president ni en willing mondo ti gi joluo mamoko ma ok ochuni jaluo achiel kende ma nyaka otigo kendo joluo me sirikal go wuotho gi weche mag dongruok madongo thuchewa kendo gin dongruok ma ok petty cash kaka iwinjo wacho gin billions king'iyo paya midwa gero Mabei midwa ger gine Kindube mago multi-million project kare ere gima sirikal owinjo timo bedo godo mesa sirikal winjo luong ng'ato bedo godo mesa nikech kada gik ma giwacho ni giwago mbaka mimi masani go bomaska gin mana gik ma iket kanyo mondo mi ng'ato negotiate gimoro modwar. Adwa wacho ni owadwa kati penj mano kango sani ni ng'anyo mano gidwaro ne gidwa chief gang'o nikech ka jatendgi emano wacho ni bech mafuta ok nyal dok piny nikech crude oil gimo winjo kango gini wach niya ere kaka kare gin ne gidwa duoke piny koponi ne gin jok madwa konyo sirikal kata godwa konyo jopiny then giwacho niya wan wandiko barua makama niya president owinjo beni bech mafuta dok piny through this means subsidy manyocha gikwalo go pesa kacha ni neno ka sani wach petrol mago wacha winjo wach EPRA dong ni neno ka EPRA yang EPRA iwacho niya pesa ma independent producers mag energy e sirikal mokadho to masa mokadho ni chulo ni malo molo michulo keje nyiso ni ne giketo kanya guchi gi magindongo koro agura iloro investors go ko nitie kaka dego chumbu gi joma moko koro winjo bati yes okay